Ecco Ramogi, kamano kuom medo kete e Ramogi TV. Kawadhi nyime Jodolo mag Islam e bwo riwruok mar SUPKEM bago twak ewi chal mar Kenya. Twak makamano gi bago Kisumu gilose wi yore mag jiwo achiel mar jo Kenya kod tieko midhiero masani okwako piny Kenya. Wawinjane kaka ni giloso. Wan gi jodongo moa kono to gi Rift Valley to gi kaunti mar Kisumu kawalose arita mar kwe to kendo wakwayo ker rais President William Ruto mondo ota oganda e yo maber, kendo joma ni kod paro kata yawuotwa matindo miluongo ni Gen Zs gin kod chenro mar ng'anyo kiny tarik 16. Wakwayo ne polise mondo bed kodgi karito na kwe, kik gogi, kik bolnegi tear gas, to ka girang mana joma mafundu makwalo gik ji. Nyithindogi ni kod right margi mar golo wach mane dho chunygi gima ramo dho chunygi, gima gineno ni rach e sirikal, to kik gogi, kendo gima owinjore polis owinjore rang mana joma jokuoge kod joma dwa ketho mwandu mag ji. Mane gima owinjore maduong' owinjore polis bende rango. En kaka ne wawacho ni Article 37 omiyo jo Kenya thuolo mar chokruok kendo ng'anyo. To ng'anyo ni owinjore bed ni en mana ng'anyo mar yo mamuol. Koro wakwayo ni mondo kik polise obed joma biro kinyo nyithindo yawuotwa matindogi mar mondo kik gitim ang'o, kik gi express gilandi ng'anyo margi. Nyoro waneno ka anyuola kata communities mopogore opogore osechako wach mar go poro ne joggi monjane gin cabinet secretaries ni wan tiwe wanang'o, wan bende nyaka kaw mana wuodwa ni. To achiel kuom jok miwacho ni mondo kawgo to gin jomoko manyicha nene nyose riembi e tich manyo chungi. Koro yudo ka jomoko dot ka dot ywak mani wan wuodwa ni, wan ng'atwa ni. Magi machalo kod ma okunjre rais rangi. Korang gima chalo kod mano e obiro dhi ketho Kenya. Orang mana joma nyalo tiyo mabeyo mabiro konyi tich manyalo tayo Kenya mondo dhi mbele. Ok jomoko mag biro dwaro mar kaw gik moko makwalo mwandu mag jopiny.